Nyaka timre nadi? Uyiego. Uriwe lwedo. Erokamano mano kenda manado wacho. Ha? Iwacho ni? Oh, winyo thagu. Iwacho dier. Okay. Wach mar winyo be wabiro loso. Wayiere. Anabiro ka bende gi loro achiel mar chiemo. Mondo support baba, okamano. Mondo ube chiemo atiende, okamano. Aba medo moko ka uneno. To daku pam na mulinga lingani. Aya, okamano. Kora dwa ka thuolo ni mondo luong baba mondo bi olos kod. Uyiere. Wayiere. Azimio. Aya. Haya.